Riwruok moro matimo nonro weche thieth yango ni nok mar nurses e kuonde thieth medo kelo midhiero e ngima nyithindo mapod tinde pacho ka ma koro kelo dok chien e dongo makare mag nyithindogo. Riwruogno mong'ere kaka HiQ yango ni nok mar nurses miyo nyithindo ichiwonegi arita e kinde machuok kende. Miyo mine nyithindo midhiero ma tuoche mag paro kendo kelo olo mang'eny e tij nurses ma ito nyithindo. Gino mono nyithindo yudo chenro mag arita kaka dwarore. Cynthia Onyango miyo waler. E nonro mar riwruok motisi ni Harnessing Innovation in Global Health for Quality Care kata HiQ manotim e kind higa mar 2022 nyaka 2024 e kuonde thieth 8 mag counties oyango ni nok mar nurses e kuonde thieth ma pacho ka en ohinga maduong' e jiwo chenro mag thieth mowinjore e ngima nyithindo matindo ma pod dwaro kony mag nurses e jiwo dongo margi. Kaluwore kod HiQ, kata obedo ni piny Kenya nyiso medo lony kod chiwo mwandu madwarore rito ngima nyithindo matindo, piny Kenya pod ni chien e okenge madwarore rito ngima nyithindo matindo matuo madwaro arita mag nurses kuom seche 24. Nonro margi oyango ni nyithindo matindo mayudo thieth e osiptende mag piny owacho yudo thuolo matin ahinya yudo arita mag nurses, ka moko kuom nurses chuno mondo rit nyithindo 25 kuom sama gin e tich e odiechieng' achiel. Lipodno wacho ni ng'eny nurses chuno mondo bed kod nyithindo matindo mayudo thieth dakika 30 kende kuom nyathi ka nyathi e kinde mar seche 12 mar tijgi, okang' ma en rem maduong' e chenro mag chiwo thieth ne nyithinde okang' mar piny mangima. Nonro mar HiQ bende olero ni nok mar nurses e chenro mag rito nyithindo osebedo ka kelo ting' mapek ne mine nyithindo ma osenenore e medruok mag tuoche mag dang'ni mag paro mag nurses kod mine nyithindo matuo kendo dwaro arita makende. HiQ owacho ni duoko mar nonro margi bende oyango ni ng'eny osiptende othung' kod jotuo ahinya to e wards mag nyithindo, kendo gedo margi bende ok nitiere okang' makare, gino makelo pek e rito ler, chiwo arita ne nyithindo kod jorit margi, kaachiel kod medo pek e yore mag tudruok mapiyo e kinde ma kony mapiyo dwarore. Giyango ni piny Kenya kaka piny mani kod yie okenge 16 mag kelo lokruok madwarore e piny ngima kata SDGs ni kod ting' mar kelo lokruoge mapiyo kendo mongirore rito ngima nyithindo kod jorit maggi. Moko kuom gigo ma giwacho ni onego ketie lokruok oting'o medo nurses e osiptende ma pacho ka, ndiko jochiw rit mamoko makonyo nurses e tije maggi ma bende ong'ere kaka ward assistants, kaachiel kod jiwo yore tiegruok makare e weche tudruok ahinya to e yore mag chiwo luor ne ngima dhano kod nyadhi mar mine mokonyore kata madwaro kony e rito nyithindo matuo. Giyango ni dwaro bende nitiere mar loko gedo mag wards mag nyithindo mondo gibede okang' mar jiwo arita mowinjore kod ngima makare. Nonro no tim ka okale makruok gi bad migawo matimo nonro mag weche thieth KEMRI, riwruok mar Capricorn kod mbalariany ma Oxford e bwo sir mar riwruok mar NIHR. Tarik 15 dweni mar 8, KEMRI kod HiQ igeno mar timo romo kendo keto ayanga moko kuom duoko mag e nyim jofwambo kod jokanyo e sekta mopogore ma pacho ka igeno ni kwayo margi ibiro ketie tim. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi Siaya bang' jaket mwandu mar kambi mar Dominion Farms lando duogo mare e thidhna mayala mar dhi nyime gi tije mar pidho chele kod niang' e thidhnano.